Okinda Ramogi TV. Piny owacho biro tiyo kanyakla kod bengi mar KCB e chiwo hola mar Hustler Fund ne rowere mabobiro kanyakla mondo kaw hola no. Chenro makamano biro bang' bengi no mar piny owacho mar GIZ tiegruok ne rowere 3,500 e chenro mar vijana tujiajiri. Okang' makamano koro en ranyisi mar kit hola mar adek minyalo chak chiw kokalo e agulu mar Okenge mar ariyo mar Hustlers Fund ichiwo ne oganda ma otere piny owacho koro mar hola no mabiro geto rowere ma oseyudo tiegruok kendo ohelni. Jatend piny Kenya wacho ni twak e kind kod piny owacho osechakore mar neno rowere tiegruok mar chako ohelni. I know there is limited scope in you guys out. There is limited scope on how much money you can get to run your business. I will shortly have a discussion with the KCB to see what is it that the government of Kenya can do so that you people and how do you guys the space around Hustler Fund to make sure that you can get opportunities, especially your skills, whether we can leverage on to give you more money to be able to do and run your enterprises. Jatend piny Kenya mahine medo mera maiketo ne migawo mar somo wacho ni mano en yo achiel maneno ni ok odhi nono. Hustler mokalo hola ng'we kungo ni chenro majiwo yuto mag rowere en achiel kuom yore manyalo tiyo diere pochona. Initiatives that empower the youth. I believe that investing in the potential of young people is an investment in the future prosperity of our beloved nation. Development in Africa cannot happen without them. Economic growth cannot happen without those small enterprises. Sustainable economic paradigm shift happen without them. And poverty, if it cannot happen without their small business enterprises. Mag Kenya ma ok kod tije osebet ka medore ma ok tin ne ji adek ma yoti kama jogo ne kini 20 nyaka higni 29 kaluwore kod duol mochung' ne golo kwan e lo piny owacho KNBS. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.